Ok ote Kenya ka. Ote kuonde te. Kidhi e pinje te, tiyudo ni unemployment otimore nade? Medore. King'iyo kata statistics mar America mar last month, giwacho ni the rate of unemployment is the highest in the last 2 years. Manyiso ni wach mar yudo kaka inyalo los wach mar tich ni ok oyot. To king'iyo gi mano awuoyo gosiepna moro gokinyi, ok oyot nikech Gen Zs ma wan godo be ok gin jok miwuoro wacho ni waketuru tich mar puonj mondo ng'ato odhi tich saa 2 to wuok saa 11. The kind of tich ma gidwaro bo opogore gi tich mosetimore nade mwaseng'eyo chakre chon. Koro pachwa nyaka lokre. Mano mokwongo. Tabu mar ariyo manitiere Trevor en ni tijni nyaka lose biro dwaro ni gik machalo kuo mag sirikal nyaka watim ang'owa, nyaka wadwok chien. So jok mwadwa ni mondo lok tich ni, wanyiso gi mondo lok tich ni, kuo cha betim ang'owa, nyaka dok chien. To mano gima ging'iyo godo. Koro mondo inyisa na kwanga we kuo ka los tij ni, aneno kitim manade, idwa dino na kuma ncha yude. Mano mar ariyo. To mar adek, josiasa wa mantiere gin josiasa mong'iyo gi ame jogi tama joka. So ame jogi kama joka opogore gi tim ang'owa giloso tich ne jite. So emomiyo ok oyot. To mondo walos Kenya gima tek ne manyaka watimo nade? Ema nyaka wawachi mondo wawache yo maber. To ang'o momiyo watimo? King'iyo kata Nadco nowacho gik moko te to kagi kar cost of living to no giwinjore. Into piny tek ni piny walos moko gi ma piny tek to wawe kando. Koro sani wang'ni mano we kando no ema nyaka wachimuru tir mwalose yo manyalo konyo jo Kenya te. Alvans, un kaka rowere, un man ndalo mano ng'anyo nung'iso ni un tribeless. Mangiso ni uonge gi dot mora mora muwuoke. To sani waneno ka mbaka moro liekore ka. Ni jomoko ako ni Central kata ibi ya mule kama te ni jomoko ema akocha ni gine magiketho ng'anyo ni. Ma endi en mbaka muneno hie no timore adier